Oyier William Ruto ne ochiwo singo mar keto kare chenro moko mag bero Kenya ei thuolo mar ndalo 100 mokwongo kodonjo e apisi. Magi oriwo fuong'o nengo mar ngima masani oridore ka oting'o nengo mag mwandu ma jopiny tiyogo kaka mogo, mauta e kind mamoko. Bende ne osingo kedo kod weche dhier kotiyo kod chenro mane otiso kaka bottom up economic model, duoko piny gope maoko kaachiel kod ndiko rowere, bero sekta mar somo kod thieth. Bende magi dhi chopo kare? Watwak kod Daniel Juma ma en jalony e weche mag telo makare. Gima duong' ma Ruto nigo mogik, maduong' kabisa, en mar kawo jo Kenya te kaka joge. Kik ong'i ang'eya ni en jo Kenya Kwanza, hapana. En kosebet ker, sani kofia mar Kenya Kwanza cha onge wiye. Ong'e en sani en ker mar Kenya mzima. Koro en sani wabro miye pala mar pogo mwandu. To ong'e ni koro seche mopogo mwandu cha, ok opog mana mwandu madhi ka joma ogone kura, joma Sawa gi jo Kalenjin, hapana. E yo moriere ma jogo te nyaka jo Siaya, jo Kisumo, jo Mombasa, jogo mane kogone kura, nyaka pog mwandu maber. Ngima ma jo-Kenya odago, dhier, nengo mwandu, ahinya to mogo kod mauta. Magi gin moko kuom singo mane gimiyo jo-Kenya. Bende magi dhi nyalore ei thuolo mar ndalo 100. Nengo mar mogo ni malo. Nyocha giwacho ni nyocha ka Rigathi nyowacho ni nengo mar mogo girito mana ni wach koto rum mondo nengo mar mogo odhi piny. Koro warito mondo wang'e to nengo mar mogo ni bo dhi piny karang'o. Nengo mar modhi mafuta mar mtoka ni malo. Warito ni bende bo biro gibo duoke piny karang'o. Hola kowuok e pinje maoko, achiel kuom pek ma piny Kenya osebedogo. Bende William Ruto kaka ker moyier oikore mar duoko piny hola ma Kenya kawo koa e pinje maoko. Go maoko sani gi is almost 13 trillion, 13 trillion shillings. Koro ginyiso ni to go maoko ni gibo time nade? Gibro uso njaga kaka Wajackoyah nowacho mondo ginuang' pesa ma giuse go cha. Ang'o ma mpango ma men go mar make ng'iyo ni pesa gowi ma wan go ochul mondo wabed ni pesa kwa nwang'o pesa ok ni pesa sani gin ni 70% kwa nwang'o pesa kata siling 1 70% dhi chulo gowo gowo ma Kenya kod maoko. Weche mag somo. Koko ewi ka bende sirikand Ruto dhi diro oko lai manyien mar somo CBC. Poni odire oko. Yo mane ma idhi luw? Ma pod en ting' kod pek ma jatelo moyier William Ruto dhi bedo godo. CBC ni en kaka osebet ker ong'e ni jogo manyocha nie CBC jogo bende mana jo Kenya. Koro ne to onyalo tiyo kodgi nade mondo CBC ni olose mondo klase moko manyo mago ager oger klase mang'eny jopuonje manyocha kia kaka nyalo loso weche mag CBC mondo ging'e kaka ginyalo tiyo gi wachni. Jo Kenya karibu milion 7 ne ok ogone kura. Koro kotiyo maber to onyalo convince jo Kenya ni an ne nawacho nabo tiyonu tich mara ema bro loso na nyinga. Wenge jo Kenya duto sani rango kaka ma oyier kaka jatend piny Kenya William Ruto biro tieko midhierogi duto chakre tich ariyo bang' ka osechamo muma kaka jatend piny Kenya mabiro tayo pinyni kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.